Erokamano kuom keto Ramogi TV kaendi wan e kidieny marwa mar ariyo mar chenro mar duol wantie gi wendowa modhial Willis Otieno ma en okil kendo en jalup jatend Safina Party. Erokamano ahinya kuom miyowa sechegi. Erokamano. Kapok wadonjo e weche mane untiere kawuono Willis, wago ane tarubini chien kae. Jatend piny Kenya William Ruto nodhi e dala ma Nyanza, owuotho, onyiso ji gik mobro timo. Wuothono mokwongo in inene nang'o? Oloko kit siasa e piny ka? Wuothono to ok oloko kit siasa kata matin. Gima notemo timo ok apar koyudo. Notemo manyo kaka joluo nyalo biro mondo osire. To joluo nowuok. Ing'e ni joluo jomoko paro ni joluo gin joma ohero anjawa. Joluo nowuok gi muolo, gi kwe, gi gima wan go mwan go pile cha, ilo marwa mar joluo cha korwake. Mondo giwinj ni ng'a mobiro ni, ang'o mokelonwa. To an be noyudo ka an Kisumo. Ne an Kisumu chakre chieng' tich ang'wen nyaka chieng' ngeso. Ne wan gi bura mar okinde ma donjo ne weche jo polise mane onego ji Kis Nyalenda ka, Baby Pendo gini. Polise go wan ema wadhiro mondo otergi e doho. Koro ne wan okinde karibu 18. Wapango kaka chieng' ma gidhi chamo muma, wan nie doho kodgi. Chieng' ma gidonjo ne gichamo gibet e bao. Waneno kaka waneno ni mondo wayud haki ne jothurwa. To nawinjo ka ji ne wuoyo. Jopiny ne wacho ni gidwa chiko itgi giwinj maber ni en ang'o ma rais okelonwa. To en ang'o modhi timo ne mane okelo higa mokalo ka mochung' ka. Wuod Bondo moro nokona ni ndara ma Sango Uyawi mane ochako cha, ogoyo mana lam 100 meters, contractor onge. Mano nok owacho. Wuoyi moro wuok Moroni, okona ni ndara ma Moroni Chemelil, Mamboleo mane ochak los cha, contractor sani onge site. Nodhi wacho ang'o? Ok owinjo. Kabonyo Kanyagwal, kuma ilose fisheries project ma contractor pok odhi e site nyaka kawuono. Nodhi wacho ang'o? Rais ema nolonche, nok owacho. Koro gima ne ji wacho ni ng'ani chal mana jamiriambo. Nikech mano singonwa higa mokalo ka, ok otimo. Pok otimgi. Sani ka nobiro to wacho gik mang'eny modhi timo kaluo. Ber ahinya ka nok owacho gi kamano. To lakini commitment mar timogi, mano e gima jopiny nok ne. Nikech kiwacho ni adhi kelo 1 billion mar timo ma, adhi kelo ma, mar timo ma, onego bed ni iwacho ni maendi wasekete budget. Ne ni appropriation bill, ne ni budget ma higani. Maendi e project mwadhi time. Waziri mar pesa, en wuod Luo ka, Mbadi, chung' malo i make sure ni pesa mar gini owuok e sama kare. Nok otimre. Koro gima an gi pacha kang'iye ni loko siasa mar Karathurwa to ok apar noloko. Ne en mana sungruok kor gima jo ngere luongo ni advertisement ne jothurwa ni Ruto riambo ga kuonde te. Mara joma nodhi kurogo nowuok kong'e ni kara ng'ani jamiriambo saidi. Mano e gima nawinjo ka jopiny wacho mang'eny. Ere kaka iwacho ni onge gima okelo kuro to aneno e chenro kaendi Kegonga Cluster Water Project ne nitiere, Lower Kuja Irrigation ne nitie, Ngere mano mana dala ma Migori. Kidonjo Homa Bay ne nitiere Oyugis Water Project Commission, Homa Bay Fish Market. Gigi te ne nitiere. Kidhi nyaka Siaya, Nyaka Siaya bende ne nodhi e market nitiere. ma World Bank timo cha. Odhi e Siriwo ma Orengo ema oloso. Nyaka County. Kisumu koni nodhi. Koro ineno kama Siriwo macha county ma Siaya ema oloso. Pes jo Siaya ema noloso. Gi government margi. Mano mar Orengo. Ma ng'ama onego bed ni launch project no en mano Orengo. Market mane jo timo ichako ni en pes World Bank mimiyo county. Mano be mar Orengo. Miuro Orengo mare. Kidhi Kisumu, Nyong'o timo gimotimo Mamboleo. Ok Mamboleo gini, Makasembo. Macha project mar county gi Lap Trust. Ochake kendo Lumumba. Miuru Nyong'o maupege. Give Nyong'o his flowers. Mago gik ma Nyong'o emotimo. To koro en obiro mana wuo ponde. Gima onego chak gi thurwa kata ma Homa Bay ka. Gin gik ma county. Ka koro in gima gavana otimo ma gavana nyalo dhi kawo godo mileage konyiso jothurgi gima osetimo. To koro rais ema biro kawo ka en ema okelo gigo. Ing'e ni governors gi mothiro. Nikech ji ok bi ng'iyo ni Orengo nogero Siriwo Rice Mill. Ji bo ng'iyo ni Ruto ema nobiro launch Siriwo Rice Mill. To Siriwo to en pes jo Siaya. En project ma county emoloso 100%. Onge kata pesa manowuok Nairobi kata National Irrigation Board mar loso rice mill no. Mano mar Orengo, miuru Orengo maupe. Mano tich ma en ema notimo. Rais kabiro thurwa, en bo bi gi meke. Nikech en rais mar piny ngima. Koro en bo nyiswa ni meka. To asepimoni, Kabonyo Kanyagwal, macha ne mare. Kenya government gi government mar Hungary. Odhi olosnwa fisheries no. Ndara mar Muhoroni Chemelil, macha ne mare, obi onyiswa ni mara ni asetieko. Mar Sango, mano ndara ma Sango Uyawe, macha ne mare. Mano temo manya wacho ni mano chako ma mare, mabed mana promise singo, en Rusinga Ring Road. Rusinga Ring Road, mabe king'iyo kata joma osekedo ne Rusinga Ring Road no mondo obi. Achiel kuomgi en nyako moro Ted Kawakia kaka e, mane en chairman mar Kenya Roads Board. Nokedo, iluonge ni Phyllis. Nokedo ahinya ba nyaka gi allocate pesa ne ndarano higa mokalo. Tero wang' nini rok chope, contractor osedhi e site adek. Koro mano to mar rais. Onyalo wacho ni ma e to mara. Koro higa manyien koduogo, oduoge ni ndach Rusinga Ring Road oseringo te. To kidhi kendo mana Magunga, ndach Magunga, sorry. Macha ne mare, macha mar national, ochung'. To ndach sorry Magunga ni, ma en ndara ma kin jaluo madier ma jaluo, onego bed ni omako chunyi. Nikech ndara no dhi yawo thurwa kuonde ma fertile ma sani ji ok nyal chopie nikech ndara. Maendi e gima kata dino nyis Ruto ni yawa, we wacho gik moko mang'eny miwacho gi. Dhi loso ma ndara ma Sori Magunga ni kende higa ni. Mano dino yawo potential mar kaluo maduong'. To ok otimo. Kendo kuonde go ok odhiye kata. To kendo kawacho gimoro mane litna, ngina nyis nachako ni an nan Kisumo, natimo case mar Baby Pendo. E gima natimo. Denzel ma jaka Nyadhiang', wuod university, wuod Luo, mane somo mbalariany Jomo Kenyatta kae. Wuoyi masomo na quantity surveyor. Nonegi gi polis. Kisumo kaendi, nonegi ji gi polis. Siachwa, ji ariyo nogo bunde. Ugunja, ji ariyo nogo bunde. To en ana kaluo te, kata Homa Bay be nitie karibu ji abich manotho. Ndalo ng'anyo mag Gen Z gi mag, mag gine ma higa mokalo cha. Mag maandamano man Babu luongo. De bed ni Ruto ng'ama ber. Dochako kata kowacho ni watimuru niya, weuru wadhi walam mondi. Wago mos ne gima jo sirikal osetimo ne jo area ni, oganda Luo. Jou oseneg mang'eny kadhi e ng'anyo, to ng'anyo en ratiro maru ei katiba. An kaka rais, agonu mos. Mar ariyo, familia mag joma nohinyre, kata jok manohinyre go mawegi mapod nitiego, amiyou fidia, compensation. Wang'e no ok oromo, lakini maendi kweuru godo lit. Kasto mar adek, polise manotimo ne jogi gigini. Polise gi, an kaka rais asechiwo onyo, achiwo amri ni jogi mondo odonjnegi, otergi e doho. Ing'e ni mano eka chuny jaluo bende nyalo bet gi kwe. To ok nyal bedo ni sani ni biro abira kaluo ka, to ok chalre ni, ni higa mokalo cha, ninego joluo karibu mana 30. Higa ni, isenego joluo, mao mana kendo 30 gi wiye. Lit ne pod ni e iwa, ma kata jok mane wan godo e meeting manatimo Levik. Minego ne ywak. Ineno mrima mar ng'ato, mama ywak kowacho kaka en nogoye gi polis, borape gi polis. To ni koro, jatend piny obiro Kisumo, to ji shangilia, en manohinyre, en ok odhi kata e ng'anyo. Gin jogo manorape e udi gi Nyalenda. Miyo moro mane nyithinde ariyo onegi, en Nyamluya to dak Nyalenda. Nonegi nyithinde ariyo gi polis, ogo mana gi jo prison officers. Koro ok wanyal bet nwawacho ni koro wadwa winjo Ruto, nwamiye platform, to jowa to ne pod ohinyore. To an gima wacho ni jowa, ok awach ni kobiro to goye, ji kik goye. Ji owinj awinja. To dine bed ni otimo kaka wacho ni, okwongo okwawa ng'uono, to miyowa joma ohinyore gi fidia, joma pod ong'ol, manogo risasi e tiendgi, omiyogi nafas kata pesa mar ni gidhi e osiptal. To polise motimo gigi bende owach nomaki. To dipo ka oloko ratil mar siasa. But wuok mane ji owuok godo oko ka biro rwako jatend piny Kenya, Siaya, Migori, Kisumu, kuonde go te, dong' nyiso ni koro sigu koro onge. No, Emomiyo apenji ni gini ok oloko kit siasa. Gima nyiso ni sigu to ne onge. Kata king'iyo Kata mana Gachagua ne ni kanyo ma embe kendo embe ji norwake maber. Ema nyiso ni ya, ing'e nitie ga stereotype moro ma ji okawo gi joluo. Ji kawo ga ni joluo gin jo anjawo. Jaluo en ng'ama omor, en ng'ama gi kinde, kite kaka en. En ng'ama nigi ilo mayot. En ng'ama ka gimoro otimre maduong' to nyal, lombe piyo kendo kelo passion e siasa e gimoro amora modhiye. Koro to ok onyiso ni the fact ni jaluo odhi nigi ilo mare no, ni koro oyie nobogoni kura. Nitie penjo mang'eny ma jaluo ni pod nigo. Mano dwaro winjo ka rais wacho. To ka nodok e ot, nodok e ot koonge gi duoko. Nikech gik mowachogi ok oambatana gi gik manowacho higa mokalo. To lit ma pod jomoko nigodo e igi, mirima ma ji pok nigodo e igi, nok owuoye. To ok wanyal rucho arucha gigi ni joma notho gi, joma pod ong'ol gi. Nyathi moro ne kadhi ka kotina. Rawera moro okona ni nyathi moro nogo tiende gi bunde gi polis. En nyathi ma odak Manyata. Pesa ma ang' ochul e osiptal otamogi. Gimanyo yo ma ginyalo neno ka nyathini oyud thieth odog e sikul. Magi joma ne ywak maneno gi wang'a ka en lit ma okelnegi gi polis ma jatend piny ema otelonegi. Koro an gima wacho ni kik ji rangi ni joluo nok oba kidi ne rais ne ker. Ni koro mano nyiso ni joluo oseyie gi siasa mare. Ne joluo obiro mana winjo. To ne gisewinjo ba gidok e udi. To sama ne gidhi winjo no, gin bende gin gi penjo maggi. Koro kila ng'ato biro penjre kuma odok e ode. Ni to penjo mane adhi godo e bura cha, be nodwoke? Kopo nodwoke makare, to abiro koni ni siasa ma kaluo lokre. Ma in kaka inene sani pok An olokore. kaka anene sani, in fact be kata welcome manoyudo no, mano en mana teko mar Raila. Ni yamo ma Raila, goodwill ma joluo ni godo gi jakom mosebedo katayo oganda higni gi duto. The fact ni jakom bende nitie kaka ne okonyo e campaign no. Ji neno nokonyo wuodwa koro wan bende waonge kode gi tabu ok wabi goye gi kidi. To lakini mano opogore gi siasa. Siasa ni ji winjo Safina. Wanjigi gi Willis ni ma ji winjo sani. Ma joma pod koyawo pachgi to mbele kae machiegni gibiro neno ni sama baba osedhi AU ni to papa wene mana Safina. Wan ema wadhi manyo piny. Nikech ng'ama nyaka bed gi duoko ma jopiny ni godo e chunygi gi, penjo ma gin godo gi, ng'ama dhi duoko gi to en penjo mar uchumi. Pesa onge ofuke jopiny. Sirikal medo mana osuru pile ka pile. Sani kata mbadi mane wuodwa nwapani koket kucho to samoro dipo koduoke osuru piny. To mbadi noselandonwa e wik mokalo cha ni finance bill cha nyaka ang' ne duoke go kendo. To macha en mana medo osuru ne japiny. Koro onge konyruok ka Kenya Kwanza ka. Kik wach ni Mbadi ema rach. Mbadi odhi e gima otop. Gima dotimie onge. Safina kae mantie konyruok. To koro kata king'iyo mbele kae, iwacho ni kit siasa to ok lokre. To osiep mane kind jatend piny Kenya to gi Raila Amolo Odinga nyalo miyo ing'iyo piny ma kaluo gi wang' maber. Siasa kata ok olokore. Seche ma pod gin e telo. Ing'eyo ni ng'iyo kaluo gi wang' maber nyalo temore. To lakini kapok ing'iyo kaluo gi wang' maber, dhi kuong irangi e piny jolang'o kuma Ruto aye. Irangi e piny jo-Kikuyu kuma Gachagua aye. Joke ma ywak ma kata joluo ok ywagi. Joke ma winjo lit mar sirikandni malo kata wan joluo. Wan ing'e ni wan wacho kata ni athagora to ang'iyogo. Gin joma ne nigi hopes. Gin e joma nonyis singo mang'eny ni idhi timnegi to ok otimnegi. Koro ka jogi dalagi ema nok otimo negi singo manomiyogi. Koro wan joma nokogone kura gi ma be osebedo e opposition gi be waneno ni singo manomiyowa higa mokalo ka nok ochopo. To koro momiyowa manyien gi be ok obi chopo. Koro kik waketh saa kata kiparo ni Ruto biro chopo singo moro amora. Ma asenyisi ni gimoro achiel ma dipo kotimre en mana Rusinga Ring Road cha. Dipo to mana ka kir kiragi. To ok ane singo mag Ruto manochiwo kaluo modhi chopo. Obiro mana duogo kendo higa manyien to odhi ponde tok governors magwa. Pesa mathin ma governors gi ochoko botimo godo gikigo ema en obiro benjore godo ni ema obiro launch. Obi o launch nwa gik sirikal maduong'. To asenyisi projects 3. Okaw Kabonyo Kanyagwal, okaw ndara ma girene ma Sori Magunga, okaw ndara ma Chemelil Mamboleo. Kotimo mago to wacho ni kare sirikal ero biro yawo kaluo. To wuoye e wach niang'. Sani kembewa mag niang' ok chul jopur e yo makare. Pesa lewo. Kembe chal ma koro chomo mana kapodho. To kata pesa michulo japur en pesa mok oambatana gi input ma japur keto sama opuro niange ni. Mago ok owuoye. To magi gik ma sirikal mamalo onego bed ni wuoye ni wadwa timo ang'owa mondo wager pur mar niang' kaluo ka. Wach mar pamba. En ang'o ma gidwa timo? Rivatex sani cha ogore piny ni ati raw materials ok ginyal yudo. To thurwa kichako Uyoma bidhi Nyikano bichop Nyakach nyaka kara chuonyo gini kucha. En piny ma dwasi ne pidho pamba. Magi gik monego bed ni owuoye. Projects madongo dongo manyalo chenjo ngima mag jopiny. To mago nok owuoye. En obiro mana chung' ewi gari to wacho gike nono. To koro joluo pani joluo biro pamone to bomiye kura. To ne gipamone ma Ne gipamone to ok gibi miye kura. En awacho ni warito mondo joluo opam Nikech nitie joma wacho ni samoro mbele ka gibiro tiyo gi ODM. Ing'e ni an anyisi ni an ane ground. Nane ground. Ing'e ni gini Nyasaye mane oora kata Kisumo. Sama ne gigi timre. Tiwuoyo gi jopiny. Ne giwacho ni nang'o? Jopiny ne kona kuonde te. Number one, ni Kisumo nolok, wacho ma Kisumo, mane mana nitie. Nok adhi Homa Bay, nok adhi Migori, nok adhi Siaya. Sama ne en kuro. Nan Kisumo sama ne en kuro. Ni pesa mane opog apoga e town ka. Ma nochopo town ma kata an sama nawuok Kisumo kadhi Siaya. Ni nariembo gacha moro ma okuot matin. Kijande olawa alawa karibu kijande 20. Tapenjo ni en ang'o matimre. Ni ah, ni wan wawinjo ni pesa nitie town ka. Ng'ato ang'ata man gi gari maduong' ka mari ni wakili to miyowa gimoro. To an be gina wacho ni un jothurwa ok adak atamu matin man godo ni wapogre. Ni koro to udhi buch rais ni ah wadwa mana winjo gima jamriambo biro nyisowa kawuono. To lakini gi sani wan we waringa town ka geche madongo dongo mag jotelo makalo kae gi to walawo wachungo to miyowa pesa adipo ka ayudo gimoro adok go e ot godhiambo. An manyiso mano to ratiro maru nikech pesa ma bende jogo biro godo kaendi ni en pesu. Ka giyudo gi ni ginya miyou kawuru. Ok en shida ni kikawo pesa mano ng'ato miyi ok ima ng'ato. Kata be nok gimaya nok gidemand nyaka migi. Ne gilawo mana gari to ginyisa ni wakili miwa gimoro. Ka gifwenyo ni en an ni wakili miwa gimoro. Awacho ni un jothurwa gimitimo ikwayo ok imaya ok ichuna. Kaw maendi ang' idog godo imi madam. Gimoro ok idok e ot. Koro ne en pesa. To Kasto mar ariyo, ji nochiko itgi. Ji mang'eny nochiko itgi. Kendo Trevor nyalo nyisi ni kata kiyawo simo ka sani, bipenjo joluo mane nitie e buchego, ogo simo ka. Bonyisi ni wachiko itwa malich kwadwa neno gima rais owacho ni dhi timo. To waneno ni ng'ani riambonwa. Nikech owacho ni odhi timo gini. To e budget mar piny ma higani, gini onge. To kare odhi golo pesa ni kanye? Othuo Mbadi gi joluo. Nikech Mbadi ka en ma finance minister, Mbadi timo mana budget mane oyudo, mane jogo okadho. To e budget no gik moko mowacho kaluo kaendi gi, projects owacho machopo mana 200 billion. Mano development projects kende, 200 billion. To king'iyo budget mar sirikal, gigo onge. Koro wan wadhi dewo Mbadi ni Mbadi, rais nowacho ni timnwa gini. To Mbadi be wacho ni wan chik otwe lweta. Budget mane jopiny okadho ne en ma e bunge. To mae e budget mane atiyogo. Gik mowach gi an dak atim. Kik wago Mbadi. Wadhi wawach ni ng'ache mane riambonwa. Ok en Mbadi. Mbadi bowacho mana ni wacho adier. To be king'iyo kaka koro gigo Rubin, nikech wawacho wach mar siasa mabiro mbele kaendi. Be wasechopo kamoro ma ji nyalo ng'iyo ni jatelo machung' en ng'ama chal nade? Koso pod wachung' kama party owacho kata kama jatelo moro nyalo siemo ne ji ni mae ng'ama wakawo. Gimomiyo apenjo penjo ni nikech ji mang'eny osewacho ni ODM nyalo biro tiyo gi sirikal. Po nono ni mano otimore, donge inyalo bago kata Safina Party iri? An kendo gima kapo ni jo ODM oneno ni bernegi ni giti gi sirikal kendo gidonj giriwre gi Ruto, mano nya bet morna mogik. Nikech ang'o? Nikech ODM en chama molos ideology mare en social justice. To mano e kuma Safina bende nitiere. Mwan ng'ama wanyalo piem go, ideologically ng'ama wawacho ni wapiemre go en mana ODM. To kapo ni ODM owe wach social justice ni, ni odhi e mar Kenya Kwanza mar majo piny ni, ni koro mano nyiso ni giwenwa space mar social justice ni. Social justice nyiso ni wang'iyo gima iluongo ni ber mar japiny. Mano e gima ODM ong'ere ga godo. To kapo ni ODM diwe space no, ni dhi kocha kor inyo jopinyni, nyiso ni kara koro Safina biro dong' kende e space ni. Wan ema wabiro wuoyo e weche mag konyo ngima mar japiny. Koro campaign biro bet na mayot. Sani ing'e kata katimo campaign, to ja ODM moro bende wacho gima wacho, nikech ODM ideology mare en social justice. Safina ideology marwa en social justice. Koro wan ideologically aligned, but wan chama mopogre. ODM ne od kwarwa, wan wabiro wago dala, od wuonwa, wabiro wago dala Safina ka. Wan aligned. To kapo ni giwuok gidhi kocha, kendo campaign ni nyalo bet nwa mayot malich. Kendo ibiro neno ka jopiny biro go kura kaluwore gi gima ng'ato wacho, gi gima kaka opime e yo ma dhi miyo japiny teko. Ok promises ma Ruto chiwo go. Mano be adier, ji bosechopo kama ging'iyo ng'ama chung' moloyo chama. Gima dwa nyisi ni dhi timre. Ing'eyo ni Kenya kaendi tarik 18 dwe mar auchiel gi tarik 25 dwe mar auchiel, Kenya nolokre. To Kenya ok bi bet kaka ne en ga chon cha, chakre chieng' tarik 25 dwe mar auchiel. Chieng' mane rawere owuok ka rombgi e namba mapok nonega Kenya ka te. Ka rawere matindo ochung' to telo ne jopiny wacho ni kaka sirikal riembo uchumi mar pinyni ok wayiego, wadagi. Mano gima ne pok otimre ga e Kenya kae. To kata ng'ama ne nyalo wacho notelo negi e wuodhni, ng'ama notelo negi e ng'anyoni ne onge. Ne giwuok kendgi kendo ok gidewo ni jachama mane, ne ok gidewo ni jakabila mane. Wachakuru ng'iyo siasa ni kaluwore gi gima osetimore dweche ariyo mokadhogi. Kik wadog ni wang'iyo piny, wang'iyo siasa mar piny kaka ne chaloga chon cha. Sani jopiny gi gin joma oseriekore. Jopiny nigi teknoloji e lwetgi. Jopiny sani kata kiwuondogi, ging'eyo. Gima wuod jakisii moro miluongo ni Kebaso ni timo ni. Ing'e ni Ruto ong'iyo ga pile, en odhi ga to ochung'o to launch gimoro ka, onya kata launch ndara moro koni, bang' dweche adek oduogo launch e kocha, kendo odhi launch e kucha. Sani o launch to kijana cha osechopo kanyo. Ere tinga? Ni mane itimo higa mokalo, ere ndara? Jo Kenya neno gigi mapiyo piyo. Koro nitie follow ups. Koro nyisi ni jopiny oseriekore. Kik wachauru jopiny gi. Jogi joma riek. To kendo jogi giseneno josiasa gi higni gi te. Ba gisetieko ni josiasa kok utang' kodgi ging'iyo mana maslahi magi. To wan kaka jo Safina wan wang'iyo maslahi mar japiny. Wan siasa marwa en siasa mar the people's agenda. Wan wadwa miyo teko e lwet japiny ok lwet jasiasa. Mara kochopo ni japiny nindo kech to rais ok onego chiem chieng'no. Rais onego bed ni ng'ama chiemo ka ji te nosechiemo e piny kae. Rais ok onego wuog ni dhi e osiptal to ng'ato nitie ma nigi tuo ma pok one wachne ni dhi nade. Nikech magi tije sirikal. Rais ok onego bed ni tiyo ndiko ji tich joma ni jotelo ma osebedo e siasa gi. Ka nitie rawera matin mane university mosetieko bokalo to onge tich. Iyudo ka ja university timo boda boda. Rais ok onego bed ni wacho ni odhi tero jo Kenya mondo oti kaka maid Saudi Arabia ma ng'ama graduate to pok oloso negi tich Kenya ka ma graduate onego bed ni timo. Ng'ama onego bed ni dhi Saudi Arabia no onego bed ni odhi Saudi Arabia ni ok ni ochune. Onego bed ni odhi ni gidwache. Koro kata value mare, premium mare bi malo. Kong'e ni jo Kenya gin jotich mabeyo, koro kata ka odhi tiyo maid Saudi Arabia, to pesa michule en pesa mani malo. Nikech yudo gi tek, tijgi to ber. To sani, ng'ato wuok Kenya ka dhi tiyo Saudi Arabia, ichule 20,000 kaka maid. Eh? Ing'e ni onge ber kanyo. To mano e gima wan jo Safina, wan wakwero kendo wadagi wachno. Okay. Aneno ka nitiere joma ooronwa ote kaendi. Trevor nyisna wakili ni ot ne matin no en nono. Mano Hillary mar Oruba koa Migori. Kasto nitiere machielo mabe wacho ni baba Raila Odinga ka onge to ok abi go kura nyaka chieng'. Raila Odinga ema nyisowa ng'ama wagone ombulu. Raila en e wuonwa kendo en e babawa kendo en e wuon wuonwa. Mano Chok Victor kani Nyamaji Lambwe Homa Bay County. Gima nyaka nyisi en niya. Ing'e ni sama Raila dhi wuok kaka odhi e EU ni, nyaka expect ni jomoko chunygi dhi tho. Ji te ok omor ni Raila dhi e siasa Kenya ka. Mano is part of grieving. Yeah, mano part of ywak. To koro kosedhi AU bobet chairman mar AU, to koro gibo mana penj gi Nyasaye ni odong' gi ng'a joluo. Kaka Nyasaye nopenjo Musa ni Musa to in to in gang'o? Ni an mana gi luth e lweta ka. Joluo be openj ni un gang'o? Wan mana gi Willis Otieno. Kawuru Willis no gogo nam, ukal namo cha loka cha. Uchop e singo mar joluo mane udwaroga, ma Raila nochako noleko. Ni obogo tero golo joluo e chuodho, owegi kendgi ne sirikal. An ema joluo odong' koda. To udwa tiyo gi ng'a giri kaka Safina nikech ing'e ni ji omakore. Kenya Kwanza ni ka, Azimio ni ka, kata obedo ni tungni ni e iye kanyo. Idhi wacho Safina udwa tiyo gi Gik ng'a? moko ariyo. Coalitions obro bedo. Parties ma are aligned bro wuoyo. Mano bo chopo ndalone. To kata gi sani, king'iyo kata in terms of gima owacho, en gima cross cut Kenya duto. Shida mar Kenya ni en uchumi. Ng'awa manigi suluhisho mar uchumi Kenya ka? Wan jo Safina wasewacho ni gima hinyowa e uchumi wa ni maduong' en gowi ma bandia. Wan wasesingore ni gowi ma bandia no ok wabi chule. To sama igolo gowi ni, kata appetite mar medo osuru bro rumo. In fact, wadhi duoko bech osuru dhi dok piny. VAT mar mafuta ma ji chulo 16% ni, wan wabro wito mano oko. Kok uchulo gowi to udhi tiyo nang'o? Nikech pinje ma oko dong' bro kumou. Gowi gi, moko kuomgi nokaw gi e yo mok oluwo chik mar Kenya. Ka ng'ato owacho ni mondo ikaw gowi, chike wawacho ni mondo ikaw gowi nyaka idhi e bunge ba bunge yie wachno. Then namba ariyo, pes gowi ma Kenya kaka ikawo inya mana tiyo kode timo project. Ok inyal kawo gowi ni idhi chulo go osara ne jotich sirikal. Ah, ah. Koro wan wacho ni ka nitie gowi mane okaw mok oluwo chikewa, wabro ng'ado oko. To kwaseng'ade oko, wanyiso joma nochiwo gowi gi ni to nochiwo gowi ni nang'o ne ng'a? Ere kuma ne bunge mar jo Kenya okadhe ni umi jo Kenya gowi? To ere project mane finance? Eh? Kila ng'ato inyiso ni pesi ma wan go gopini, dhi chung' e project mane pesi no oloso. Kwaseneno project no gi gima otimo, to wachuli ok wadagi. To jok mane ochiwo gowi ma bandia, nikech nitie gope mane okaw Kenya ka, ka Eurobond. 1 billion US dollars, 1 billion US dollars. Nok ochopo Kenya ka, nodhi e account mar ng'ato, piny mar Qatar. To idwa ni ja Kenya ni, imedne osuru mondo ochulgo gowi ma pesa no to e account mar ng'ato Qatar ka e. Mano gima inyalo luw ba yudi. Wan wabro wacho ni gopego ok wachul. To kwasewacho ni ok wachul gopego, to jopiny nyaka bende duoknegi osuru piny. Nikech ok inyal wacho ni ok uchul gope, to pod ochulo mafuta 16% VAT. Goluru oko. Okay. Koro teko bet e lwet japiny. No. Ka koro watieko wach mar limbe nikech adwa ni wawuoye wach moro ma be kawuono ne untiere go kawuono mane ugo mbaka gi jofwambo mar lal mar jogo mane nie ng'anyo. Omiyo koro limbe mar ker Nyanza ni in onge ber mineno kuome kanyo kata achiel. Kata mana joma wacho ni nitiere kwe mokelo e siasa, oduoko mbi mar siasa mane osechako chapo ji e piny ka bet odok chien matin. Onge, onge ber moro amora mineno. An kipenja, higani te pok aneno ng'anyo, pok aneno dhawo moro ka nitie Kenya kae. Kata ng'anyo manyoro manitiere ka mar Ng'anyo mane Gen Z. timre joma ne go ketho ng'anyo en polis. Jo Kenya ok gore jo Kenya wegi wegi. Kata ka Luo kane ochopo kuma ne koro jo thuro wacho ni ok dhi e ng'anyo. Ng'ama nodewo gi onge, joma ne dhi matin mane dhigo, ng'ama ne dewo gi onge. Polis ema osebedo ka ng'anyo. Jopiny dhi gi ka gimuol, gimuolo, giting'o bendera, giting'o simo, giting'o chupa mar pi. Onge japiny mosetho e lwet japiny wadgi chakre kata ng'anyo gi debedi. Onge kata achiel. To ji 300 gi wiye osetho e lwet polis. Manyiso ni sirikal ema osebedo ka ng'anyo e yo marach. Sirikal ema neko. Koro jopiny ne nigi kwe. Piny ne onge shida moro amora. Mano gima nyaka wang'e ni piny ne nigi kwe. Koro ok inyal wacho ni limbe mar rais ni ok oduoko kwe. Piny ne nigi kwe. Kata baba noling' aling'a thi. Ne ok owuoyo e weche mag ng'anyo gi. Eh? Koro kik wawach ni kwe obiro e Kenya kae nikech koro rais odhi Kaluo. Joluo ne ok negre gi joluo wetegi. Joluo ne ok gore gi jirendegi. Minya wacho ni koro gini koro en mar kelo kwe e kind oganda. Onge kwe mane gikelo. Kwe mwabro yudo maduong' en ka polise manekogi. To an asingora ni police commanders matimo gigi ne jopinywa kaka chako gi Baby Pendo gini ka maru babro bire. Wachoko evidence kaka okinde Kenya ka mzima. To commanders ma otelo ne units manekogi wadhi donjo negi e doho Kenya ka kendo wabo monjo ne moko kuomgi e doche maoko mar Kenya kae. Ma e gima uwacho kawuono. To ing'e ni jatend piny to nosewacho kata nyocha mane en Kisumu ka nowacho ni ka nitiere ng'at molal momaki to mondo onyise nikech en kaka kama ochung'e ochung' ni onge ng'ama olal mong'eyo. Ka koni Ng'ama ng'ano mawuondo ng'ato? Ka koni ni Ruto riambo kotit to koni neno gi wang'e. Kenya National Commission of Human Rights mano en migawo mar sirikal ma bende osebedo kaluwo weche gi duto kendo ose document jok monegi gi jok molal. E gin report nitie. IPOA mano duond mang'iyo ratiro mag kaka polise tiyo nigi report margi ma be gindiko jok ma giseyudo report ma jomonegi gi jok molal. Mano bende en duond sirikal. Kasto wan gi police stations kumindike OB. OBs gi ondik gi jomolal gi indiko ga nyinge gi e OB. Ji ose report gi giduto. Ma koro rais ne odwa ni ji o report ne gini kure. Onyiswa kara police station modwaro mondo watere gigi. Kodwaro mondo kiny waterne kata ofise State House. An gi numbers ma nyinge jomolal gi. Nitie nyaka doho mosechiwo orders ne jomolal ji osetimo cases gi. Wan gi kaka okinde mar Law Society ne wan e doho kata kawuono. Mano owach ni mondo IG mondo obi. Ni mondo obi explain ni yawuoyi twins ariyo Longton gi Bob Njagi. Bob Njagi ndalo machon cha ne en ga ODM youth leader. Nokawe tarik 21 dwe mokalo. Nyaka kawuono, no, tarik 29, nyaka kawuono yawuoyi adek gi pok one. Wach ni nitie doho. Koro Ruto kawacho ni en okia jomolal gi, okia nade, to gigi kata TV kae unyiso gi pile. Familia mag jomolal gi unyiso gi e TV kae pile. Kara nyiso ni ng'ani ok ti tije. Gima ji to ong'eyo kata nyathi matin ma ja higni 3 kaneno TV to ong'e ni nolandi ng'ani olal. Ondo kor kata family ogol wuon gi ogol min gi gini kaywak, nyithindgi kaywak. Faith LSK president wache gigi pile. An ka sani Ramogi awache. Chairman mar loso mar ginene Kenya National Commission on Human Rights wacho gigi pile. Kara odwa ni mondo wach ne ang'o? Ruto riambo kotit. Oja miriambo. To un udwa time ang'o kawuono no uwuoyo gi jofwambo? Wan Ang'o ma koro udhi timo wan ne wachiwo onyo ne jopolise ni wach mar lalo jopiny ni to giwerego. Jopiny ma odhi e ng'anyo en ratiro margi. Kata ok ihero gima ng'ato ng'anyo ne. Kata an joma dhi e bura mag Ruto, mano bed mana ng'anyo, en demonstration. Ok amor gi dhi ni gidhi Ruto no. To lakini a respect ratiro margi mar dhi kanyo mondo giwinj kaka iriambo negigo. Mano a respect. Koro gin bende ka ng'ato odhi e ng'anyo to owacho gima ok morgi, din mana iti to ok onyiso ni koro idhi lal gi nyathino. Koro idhi nege kata ilal kode. Wuodwa ma Joshua Okayo, ing'e ni Joshua jogi nolal go mane gichiegni kane ginege. Mano nowite River Maragua. Gima nokonyo nolwar e kidi, tiende manochopo e pi. Madine owe tuomore e kidino, yam pi nolal kode. To mana kaka Denzel bende onege kwari. Ne giwito mana e pi. To mana kaka ne giwito Joshua Okayo, wuod Luo. Koro gigi timre. Koro wan kaka jo Safina gi jo civil society moko mochung' ne weche mag ratiro mar japiny, wan wawacho kendo wasingore ni gigi ok bi lal. Wabo timo gigi doho Kenya ka, wabo manyo kata doche maoko watimgi. To gima mora en ni weche mag criminal law gi onge ga limitation. Eh? Samoro amora. En samoro amora. Inyalo bedo ni kawuono in e IG to abo luwi kata kisewuok e tich. Achiel kuom jok mwaluwo, jok moko mwaluwo e weche mag Baby Pendo gi, gin commanders mose retire. Koro ng'ato adich kode sani retirement mare. Wan wayalo tho mane onego godo Baby Pendo. Gi nek mane ginego jomoko Nyalenda. Mano e gima wayalo. Mano e retirement mare. To joga adhi tweyo. Ok abi wegi. Jogo nyaka watwe. Ne gin commanders. Nyathi ma ja dweche 2 notho. Ji mang'eny noneg Nyalenda. Jomoko pod odak gi bunde nyaka sama wuoyo kodi ni. Willis Otiza gini nyisa kata kadhi to gisiemona ni rangie. Eh? Mae notim ne ng'ane, mae ndi od ng'ane mano ohinyi. Gigi ji nigodo nyaka kawuono. Koro ka jogi dhi tho, dhi dak gi lit ma gin godo gi. Officers matimo gigi, commanders matimo gigi bende. Gin bende kata ka gi retire, kata bang' higni 10, kata higni 15, kata 20, wabro luwogi. Okay. Nitiere penjo moko moorna kaendi we apenji ane kapok watieko kaendi. Ramogi TV, Trevor nyisna okil ni to dak wanene Siaya town e weche mag Safina Party. Wanene mana e TV kaendi. Obi obi ane mondo odhi osir weche mag party. Maendi Albert Owino Olwendo kwa Alego West. Alego wabiro. Sani ne pod watimo gigi. Ng'e gini iluonge ni blitzkrieg attack. Wago air. Kasego air kata jo Amerika kuongo gogo malo mond yamo. Ka yamo osego Iraq motegno, to ioro ground troops. Koro sani pod wago e yamo ka. Ka yamo osechopo maber ni ground koro osewinjowa malong'o, to koro wadhi unleash ground forces. Nikech pok wawinjo kata kamuda wele, kamuda manyo jou. Pok jou Safina pok wawinjo kamoro amora. Wan intentional. Wadwa ni mondo jopiny owinjo kaka giwinjowa sani ni. Ma sama adhi Alego, to jo Alego ok adhi ne wendo, ai kaka wendo. Gin joma osewinja kaka koro iwinjo osiepna osewinja. Koro sama wadhi Alego, to wadhi yudo ka ji osewinjo wachwa, ong'e gima wachung'ne, ong'e gima wadwaro. Okay. Koro nyiso ng'ato donjo e chama ni bet mayot. Marcellus ka ni Muhoroni Sugar wacho ni Trevor penj na ne okil ni to ere yo ma okonyonwago nyithindwa to be odhi chung'? Okil chung'. An ng'ama wacho ga napiem go Kenya ka iluongo ni Rigathi Gachagua. An achung' kaka jalup ker mar Kenya. Ng'ama chungo en Jimmy Wanjigi. Koro an wena Gachagua ema compete go. To Gachagua jopiny nosewacho ni macha wadhi logo odikinyi mang'ich. Mano wene uru Willis pikipiki pong' kibro tiyogo. Abo tieko wachne. E sama chon. Wanjigi dhi deal gi Ruto malo kocha. Be ma ng'ato ne penjo ga ni Ramogi TV to Trevor maendi Obonyo ojuok ka ni Kalaminde. Penjna wendo ni to jatend Safina kare en ng'a? Jatend Safina president Paul Muite e party leader. To Paul Muite sani nitiere semi retirement e siasa. Koro ng'ama owene oteku mar chama en Jimmy Wanjigi. wuon pala. To an e jalup mare. Koro wan wamanyo piny ji ariyo kamae. To ni penja ni wabiro manye kendwa, wabiro wuoyo gi jomoko. Kata ODM ne wanya wuoyogo. Nikech ideology marwa gi ODM onge pogruok maduong'. To wan to wamanyo ni wabed gi riwruok mar oganda duto mag Kenya moyie ni sani en saa mar liberation mar uchumi. En mar ng'iyo wach mar uchumi. Waweuru ng'iyo wach mar kombe mag josiasa, kombe mag jotelo. Wang'iuru wach mar uchumi man inyo japinyni. Mano kende gima sani Kenya kae gi pacha. Higni 5 kata 10 mabiro, ji owe weche moro amora. Ji owuoye mana uchumi ni. Pile pile obed ni uchumi obet maber, japiny nigi pesa mfuke, japiny nigi chiemo e wi mesa. Mano kende gima wachung' ne kaka jo-Safina. Sani koro ang'o ma inyalo tim mondo mi uchumi obed maber? Number 1 gima inyalo tim ma Ruto ok nyal timo. Gowi ma bandia ni. Gowi ma bandia ni ema hinyo Kenya ka. Nikech 80% 80% mar pesa ma jopiny Kenya choko dhi e chulo gowi. Ruto odong' gi siling 20, 20% ewi 100 moyudo. Mae pesa modwa miyo county, odwa chulo godo osuru, odwa timo godo development. Kata sama Ruto riambo gani, ok oriamb ni odwa riambo. Odong' mana gi 20% mar pesa mane jo Kenya omiye mondo otim go gigi te. Ok nyal. Koro wan wawacho ni Ruto onge gi chir. Ok onyal kwanyo chir mar wacho ni waranguru wach gowi ni. Nikech ei gowi ma bandia ni, en e iye kanyo. Uhuru ni e iye kanyo. Gin e jo Jubilee mane okawo gowi ma bandia gi. Pesa kwaluwo pesa manyiso ni nitie Qatar ni, en gima ji ong'eyo. Pesa ni Qatar e bank account mar jo ng'ato binafsi Qatar ka. Owuok e JP Morgan America, Eurobond $1 billion US dollars to chopo Qatar kae. Wadhi wamanye ni ng'ama pesa ni en account ni mar ng'a. To mae ne pes jo Kenya, dak ni kele Kenya. To kane ok nyal kele Kenya, ang'o momiyo jo Kenya machulo gowi ni? Wan to wan gi chir mar timo mano, wabiro wacho ni ok wachul. Okay. Nyasaye bende ong'eyo ni gima owacho ni en adier. Jo Kenya gi owe timre ni koro ihinyo jo Kenya chulo gowi ma bandia. Mano e gima duong' ma Ruto onego bed ni timo. To mano gima ok onyal timo. Ma dine bed ni otime, ok ochuno kata nwa campaign. Dineno ka uchumi ka lokre kende. To nikech gin ema gin e iye kanyo. Gin ema ne gi jo Jubilee. Mano okawo gowi ma bandia go. Jopiny wacho ga ni jotelo mani malo kanyo gin mana gin kamoro achiel, gin kanyakla. Onge gima lich madhi lokore, gin mana ji, gin giwegi ema pod gidhi pogore kombe diere ka kata mana higa mar 2027 pod gin mana joge madhi bedo. Ma be ng'eny ji osewacho ni kata mana jatend piny Kenya William Ruto ema pod dhi nuore. Ruto to oserem. Gima nyiso ga joluo pile. Ruto ne nigi sigingi, ne gin gi kisigingi ariyo. Jo Mount Kenya gi jo Lang'o. Jo Mount Kenya osewere gi Ruto. To jo nogone 57% mar kura mag Ruto ne gin jo Mount Kenya. Giseweye. E omiyo ni ok obiro ladhre kaluo kae ni mondo wakonye. To kata ka joluo dhi te konyo Ruto, namba no ok bi romo. Joma oweye ka ng'eny malowa. Koro dhi ka Ruto en ketho sa. En mana kawo nimo gi ng'ama ne nimo. Omaki to ywaye piny mondo onim kode. En ng'ama oserumo, onge kuma idhi yudo kura moro manyien. Jo Mount Kenya gi koseweye, ok en tijwa mar sire. Mata kwa sire gi sani, joma sire gi sani gi, osire asira kong'eyo ni ma e, en mana ne wuodhni kende. To wuoth machielo cha, ka ji dhi e yiero, onge numbers kura ma Ruto dhi yudo kumoro amora. Kuch joluo gi kuch jolang'o ok nyal kelo Ruto president. Kata imedie Waluya, ok nyal. Jo Mount Kenya gi koriwre kata gi Akamba ka kende, to gikawo piny. Koro an aseneno gini, asesomo piny, basego kwan. Awacho ni joma owe Ruto gi, we adhi awuoth kodgi. Dipo kogolowa kaka joluo e chuodho, ni koro sani wan wado reduce nwa celebrate mana minister ariyo, to wabed gi deputy. Mwaloso kendwa kaka joluo, to wan gi ministers kata 5 ma joluo. To wan gi agenda mar konyo konyo Kenya ngima. Mano e gima nawacho. Ni Ruto to onge. En ng'ama oserumo. En ng'ama koluong yiero Kenya ka e. Ng'ama wiye rach ema dhi gone Ruto kura. To ok apar ka joluo joma wigi richo. Joluo joma riek. Gibiro neno gi wang'gi. Sa koro rumonwa kaendi wach mogik miwacho ne jopiny mondo Wach giwinj gi mogik dakika mawacho ne achiel. jopiny ni chunyu kik tho. Yeah. Sani piny abet ni tek to lakini ji obed mana gi kwe to gi lu katiba. Chike ma omigi e katiba go. Magi gik ma gitim. Kata ratiro mar ng'anyo en ratiro mari. Kata kok ihero wang' Willis, idhi ng'anyo ni Willis ni wiye rach. Ng'any ang'anya mano ratiro mari. To sirikal be ok onego go ng'ato kata an Willis ok onego ago ng'ato ni ng'ato ng'anyo ni wang'a rach. Okay. Giwe jopiny odagie katiba mane gichiwore ni giwegi. To Ruto to wasetiekre wachne. Okay. Warituru Wanjigi gi Willis mondo odonj e telo. Wanane kaka weche dhi bedo, erokamano ahinya. Mano wendwa modhial Willis Otieno Okil kendo jalup jatend Safina Party. Mano e kama wawe chenro marwa mar duol. Anto kaka pile nyinga Trevor Ombija. Janding'o panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok ocha pesa. Koro Daddy Cool owacho ni obiro saa adek. Mano George Bati. Onere.